Iwacho ni nyatwenyo got samoro. Nyakoromo gi Ajwang'. Ageno ni bedo gi odiechieng' makare. Odiechieng' ma kawuono wuoth okele kaunti ma Kisumu. Kamoro ni Seme Koyo. An e gweng' ma iluongo ni Reru. Odiechieng' ma kawuono an gi japith kata japur ma bende iluongo ni Maureen Faith. Odiechieng' ma kawuono wadwa wuoyo kit pith mar obuolo kata kihero mushroom gi dho ngere. Osoya beti ndaga jo iye. Awinjo ni Joshua luonge ni uyoga. In ing'e ang'o ewi uyoga? Kawuono ni wan gi gigo mwadwa pangonu maber nikech ne wawacho kendo ne wasingore ni chenro ani wadwa puonjo ji, wadwa miyo ji mijing'o mar donje pith kata puro. Omiyo odiechieng' ma kawuono ni an gi jalno man gi lony odhi nyisowa okenge gi te ang'o monego bed ni timo kichopo e stage mokwongo idhi e mar ariyo mar adek ang'o monego bed ni timo. Omiyo kamoro amora ma intie janeno mara yena mondo akaw kinde mar rwakie chenro kaka pile. Luongana Lori nyaka Black machiegni. Hello. Hivi nani? Ati maber. Angima. Karibu. Asante sana. Amorneni. Aba morneni. Osepangi didi. Ding'eny. Donge. Sani koro dhi mana dweche auchiel yaw. Sanya sae ber. Sanya sae maber. Erokamano. Kata guok orwaka. Fluffy is friendly. Nyakoromo gi Ajwang' kawuono wadwa wuoyo chenro mamit kabisa. Chenro mar pidho obuolo. Wadwa puonjore, wadwa ng'eyo. Nikech ne wawacho ni program wani kata chenro wani wadwa puonjou, wadwa miyo mijing'o mondo ng'ato kogombo kata oher mondo pith kata tim tich aina ni magi te onya yudo achiel ariyo adek ma bende bro konye machiegni. Kapok wadhi mabor ahinya. Ing'e ni ana donjo dala ni kaka ng'eyo. To joneno to kiaye. Adwa ni full rinwa mondi, inyiswa nyingi, gima kawuono atimo aito bang'e wadhi mbele. Erokamano janeno marwa iluonga ni Maureen Atieno Faith kata Pastor Faith kihero. An nyalego tatedo Semereru Koyo kae. Kawuono olimo gi Lori nyaka Black kendo amor mar puonjo joneno magwa duto kaka wapuro obuolo ei Seme ka berne kendo abro chako kodu kaka wachake nyaka wagigi mi bendi wuore ni obuolo makunde mawuotho ka puonjo ji. Dhano penja ni to Maureen kar obuolo nigi kodhi. Kawuono janeni dwa neno koth obuolo. Tidwa neno nyaka kobuolo ni iwiro mi bed mayom kaka nyorodongo kama. Karibu. Koro adwa chaka kawi achiel kachiel mondo anyisi kaka wapidho obuolo. Obuolo wapidho go kond rabolo ma iluongo nokola mar rabolo. To okobeda bedo kola mar rabolo moramora to bedo kond rabolo motuo. Koro kapok ipidho ten gimi kawo titong'o matindo tindo kaka ineno wuoda ni tong'e noero. Kose tong'e to ikete solution modhi ninde gotieno. Solution no wakiko pi kod buru. Tiende no bole pidho gi gik manitiere e alwora marwa mwadake. Ang'e ni dala ka dala ng'ato ok nyal koso rabolo. Dala ka dala ng'ato ok nyal koso buru. Koro kisekawo buru tikiko gi pi. To kisekiko gi pi to bedo solution machalo gi maka kineno okike pi buru gi ginene. Tikawo kodini. Tiketo. Kiseketo titielo. Kapok wadhi mabor ahinya. Solution ni lose nyoro gotieno. Lose nyoro gotieno nikech ma nyaka ne nindi go overnight otieno tulu e kaka piny orutu wamoye to kwasemoye kore kwachako tiyo kode. Tiende ni sama igole i pi kama kochwero pi kama ok onyal tiyo. To tiyo ko odik kama. Kidiyo to kochwer pi e kama e kako tiyo. Koro kike gi buru nitie gima buru timo. Buru balance pH. Tiende ni oketo kech mar onego kute mane nyalo beti e obuolo nikech obuolo ler. Obuolo luoro chilo.
Koro gimomiyo wabude gi buru noero en mondo mi oneg kute manyalo yudore e okola. Aito namba 2 ne mano walose mondo obed gi ndhandhu mobuolo bro yudo kaka chiemo. Ing'eyo ni jo biology wacho ni chiginene mimea ma nigi itgi majan nigi gimiluongo ni chlorophyll, lakini obuolo kato onge gi chlorophyll. Tiende nang'o? Tiende no obuolo ok nyal loso chiembe kende. Koro ka waselose mwakike mawagole mwamoe, koro ok luonge no kola gi buru, iluonge gi dho ngere ni substrate. Koro ma en substrate. Koro substrate ni ema watiyo godo e pidho obuolo. Ka wadwa pidho obuolo, macha en kodhi. Koth obuolo chal kama. Kodhi no ni golo chuo. Kodhi ni wagole laboratory, to kata kimule sani tidhi winjo kong'ich. Tiende ni en gima ok onego bed oko mar fridge, ikete e laboratory. Wagolo gi Nairobi, to wan gi yie ni ndalo mabiro ka Nyasaye oting'o wa malo, wabro bedo gi nyalo mar loso kothewa wan wawegi ei dala kama watimeni. Koro mae en kodhi mar obuolo, ilose gi gik mopogore opogore ma olos gi randa. Inyalo lose gi bel, inyalo lose gi oduma, mano Kisungu luonge ni spawn. Mane koth obuolo. Koro kidwa pidhe, kisebudo to mae process. Process number 1, itimo gimiluongo ni sanitizing. Tiende ni nyaka iket sanitizer. Mineg gimoro amora manyalo bedo kudni, manyalo kelo kudni e obuolo. Koro kise sanitize lweti, tidhi e process mokwongo ma en kawo kodhi kama. Tiende ni kodhi ema nyaka kuongo piny. Kodhi ema nyaka kuongo piny. Gima kuongo piny en kodhi. Keti. Keto kiluoro. Kiseketo kodhi kamano, tiketo, inyalo kata kete piny ka ok rach, tiketo ma. Be ikawo lwedo kama. Tiketo kikuoyo. Kwakwaya kama. Tiende ni nyako oluorre maber, kiseketo titielo kama. Ichako ikawo kodhi, inuoyo kamano nyaka opong' malo. Kiseketo kamano kendo ichako iketo en gima madhi. Kaka kodhi ochako piny, kodhi ema gik malo. Kamano. Wachako waketo kodhi a handful kama. Koro gimineno maracharni, gini nigi nyinge kendo nigi tije ma iluongo ni mycelium. Ene mobro chamo gini molok ndobni marachar. Kosechame to loke marachar. Koro seche molokore marachar tiluongo ni obedo fully colonized. Tiende ni olosore mobedo marachar, oikore ne timang'o ne twi. Colonization kawo ndalo 21 mondo obed fully colonized. Kaka ineno ma. Mondo obed fully colonized to kawo ndalo 21. Tiende ni obuolo kawo kinde matin. Kipidhe kaka koro ineno wapidho kawuono ni. Ka wamiyi ndobni midhigo, ndalo 28 i-harvest obuoli chiemo. Magi manya kete ot. Iketa kete ot e jikondi kacha. Mak mana ni ndalo 21 do nyaka ikete e bwo kitanda kamarateng'. Nyaka obed e dark room mondo o speed the colonization mondo timre piyo piyo. Kamano. Janeno marwa, ineno tich matiyore kae, watemo pidho obuolo. To oterwa okenge mokwongo, nyaka wabed gi solution, to solution ni nyaka bed gi buru.
gi pot rabolo motuo. Iweyo nindo overnight 24 hours. Aeto bang'e igole oko to tuo matin. Manyiso ni ok wadwa ma pi timore nade. Pi thiwore machal ka gima otuo to bok otuo ahinya mang'ich ng'ich. Aeto bang'e nyaka sanitize lweti. Nyaka ilogi kata iole sanitizer. Kaeto container ma bende idhi pidho buolo be nyaka sanitize. To kise sanitize koro watimo gima kisugu dendo spawning. Kaeto wachako gi kodhi. Wachako gi kodhi aeto wakao substrate mabe inya tiyo gi ginene. Kopogore gi pot rabolo motuo kata ma osenindo inya ketang'o kendo. Wanya tiyo gi sawdust, wanya tiyo gi sawdust and randa. Yeah. Wanya tiyo gi yuk mchele. Kata pamba be nya tiyo. Kaeto bang'e to wakao kodhi, koro ikuongo iketo sprout no kaeto iketo kodhi, koro itiele atiela miwinj no pong' maber. Awacho koso kawacho. Iwacho. Wadhi maber koso? Wadhi maber. Nyaka sani apani wan kare. Ero kaeto. Ka waselose kama, ineno ka chupani gini puothwani koro ok luonge ni ndo. Ma koro puodho. Puothwani king'iye tineno kotucho tuch. Tiende ni buche ma watuchogo, mago kuond mobuolo bro ti godo. Lakini kapok ndalo romo, to waketo tep wadino, buchego wadino. Biuruka. Idino. Buchego nyaka wadin te. Idino gi for how long? Ndalo 21. Wadine mondo mi kik yamo kale iye kata kik wadudu donje iye nikech mondo mi infection rate obed piny. To seche ma wadine kamano to fundore maber mondo mi mycelium ochiem, mondo mi kochopo ndalo 21 to yudo ka ose colonized te, ose lokore rachar te. Mycelium nyakora mugi ajua ng'eni ipenjo ni magang'o. Mycelium en gima marachar moro matang'o nicha. Mano e mycelium. Wawinjore nyaka kanyo? Correct. Aya. Koro wadino te ma wadin ma onge kuma yamo kalo godo. Ma wadin ma watim. In fact ka wadhi e trainings nikech watrain grube, watrain sukunde to kisedino kama wakaoga nyaka tepni miket kama e kore kama. Kisekete kore kama tindiko tarik mopithie gi tarik migole. Mondo ing'eni ndalo 20 gachiel rumo karang'o. Asenyiso jopiny ni koro ma ok puothwa, ma koro kendo en puothwa. Asenyiso gi maber ni indiko DOP to mean date of planting kata tarik ma ipithe. Kawuono ne en tarik 13. Koro imedo ndalo 21. Aeto ka wasetieko mano watimo nang'o madam? Ka wasetieko ndalo 21 wadhi tang'onu kamitere nini puothwani itere e dark room. Tiende ni gi puodhoni nyaka kete kama dark kata kama mudho. Iye kanyo kokete kama mudho to nuwinjo ka walero ni nitie gimoro kama iluongo ni mycelium. Mycelium no dhi chamo substrate ma waketo e iye kani malokre marachar. Koro tok ndalo 21 to wagole e dark room to wagolo gi nene tape man waketo kagi. To jawinjo marwa we mondang'isi ni gine tape ni ok iti gi cello tape mar jwala. Itiyo gi tape mar kalatas mondo obed gi reaction kiko odhi mar ataro gi pith mar obuolo mokel gima ok owinjore e iye ka. Tiende ni muya nyaka oyue to tape mar kalatas ni miye nafas mar yueyo. Manyiso ni watiyo gi masking tape. Aito koro kwatere kucho to tieko ndalo 21 to igolo gigi. Tasekono uno obuolo ok nyalo loso chiembe kende. Koro chiembo buolo en pi. Iolo ne pi okinyi, iolo ne pi saa 6, iolo ne pi godhiambo. Kitimo kamano tok gole ndalo 21 kochopo diejing mar 28 in go buolo minyalo tedo micham kamano. Make mana kanyo.
Nyakwa Ramogi Ajwang', watieko kidieny mokwongo. Kidieny mokwongo watemo nyisou kata watemo puonjou kaka ipidho obuolo. Gi kinde ni wadwoko dakika moko machuok wadhi e yweyo aito waduogo. Ka waduogo, waterou kamoro ni dark room. Dark room kanyo wadhi nyisou gigo matimore dark room. Ot ma bende nigi mudho. Kaka nyinge wacho no dark room, en niya ok wadwa light mora mora e room no. Aya, kik idhi mabor. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwa ni mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. To anyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye. Ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho, wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Jumapil e Injili Kalo Ramogi TV. Nikech ng'wono mar Nyasaye. En pako kod dendo, tunge kod asili ywak. Achiel kachiel. Bang' mano to thor wach, weche mag paro mar jomachuo kata mental health. Sud machiegni, nikech dang'ni mar paro ok en kuo, en lue. Wakele e ler. Onge wich kuot, en chang. Bang' mano to Janet Oudu donje studio. En tich ne ruoth. Jumapil e Ramogi TV. Injili Kalo. Machiegni janeno marwa e kidieny mar ariyo. Odiochieng' ma kawuono wawuoye kit pith mar obuolo kata kiero mushroom. Kawuono antie kamoro ni Semereru Koyo. Odiochieng' ma kawuono wadwa puonjore kendo wadwa ng'eyo niya samoro ji mang'eny neno obuolo koti. Ikia ni obuolo ni oti nang'o, ben gi kodhi. Chenro ma kawuono ni wapuonjore gigi te. To kuma antiere ni antie kamoro ni mushroom unit. Mushroom unit kae wantie gi dark room, kae to wan gi fruiting room. Manyiso ni kose ya e mudho kumonego bede for 21 days kata ndalo 21. Koya kanyo odhi kanyo. Mago te wadwa puonjore e chenro mar pur gi ohala kidieny mar ariyo machiegni kendo janeno mara. CSE ni wacho ni kapok wadonje mushroom unit ka entie gigo monego watim. Inyalo leronwa. Kapok wadonjo e ot ma wapure obuolo ma bende gi kisungu iluongo ni mushroom unit kata mushroom hub, nyaka wang'i ni ok ing'eni ka wawuotho to inyalo nyono kute, inyalo nyono minyaga nikech wodhi kuonde mopogore opogore to king'eyo kaka madala ok ji duto te manyalo bedo ni gi kuonde ma ginya dhi. Koro ki wuotho michopo e dhood mushroom ka obuolo ka mi donja ma ok ikawo tiendi mi nyume pi molosi gi gima waluongo ni biosafe. Biosafe golo contaminants kata gik moko duto manyalo miyo ibed gi kute gik manyalo kelo kute i od obuolo kata tuoche kata kute. Koro ka wabiro ka ibro mana nyumo gambut ni kama ipi, kisenyumo chaki nyumo ma to kichopo ka to nyaka ketni sanitizer. Janeno marwa mushroom hub kae kapok adonjo onyisa maber nitie gigo monego bed natimo. Mokwongo chuno ni nyaka nikech tielo wuotho kuom opogore, inyalo wuotho mikel tuo kata kwiri ne mushroom kata obuolo. Koro gimikwongo itimo en niya inyumo tiendi kata gambut mineno kora rwako ni anyume pi ni nigi yath mokete
achako adip kendo tienda moroni. Aito bang'e kapok adonje iye siesie, nyaka atim gimiluongo ni sanitization, nyaka aluok lweta gi sanitizer, nikech kaka tiendi nya yudo gik molil e kaka badi kata lweti bende nyalo yudo tuoche ma biro miyo kata hinyo obuolo madhiwa. Koro wachopo e dark room, mae e kama puodho marwa mar obuolo dhi betie ndalo 21. Koro kibiro kode ka tikete e shelf ka nosebedo sanitized, mano segol gik moko duto manyalo miyo obuol twani yudo tuo. Koro iketo manaka. Koro bro bet ka ndalo 21, okinyi ibiro ticheko temperature kata liet mariye kata ng'ich mariye ka ni chal nadi. Wantiere gi gadget manono mano kamano. Nawinjo be kiwacho ni pi no iolo ne nang'o nikech wadino kumoro amora. Ndalo 21 obet kama onge gimoro amora madhi kuome mondo mi ochiem. Kosechiemo molokore marachar kaka ineno moko manyocha watimo mbele chalgi, to wagole to watere kocha kamano. Koro aina magi osebedo ka how long? Ma koro kawuono gin gi ndalo 21 emomiyo colonization mana wacho ni chadong ineno kama Isiliam osechame ndalo 21 tineno mae ma opogore gi pi gi tiyo go kod rabolo. Ma watiyo gi yugi mar pamba to watiyo gi jwala. Koro yugi mar pamba ento kendo ok pidhe e layers kaka ne wapidho ma, en ipidho koni tipidho toke ku. Kodhi keto koni to kodhi keto koni. Koro bang' ndalo 21 oselandre mosechiek. Manyiso ni koro nini mar cotton pamba ne mwakete iye. Yugi mar pamba. Yugi mar pamba. Ka kodhi bende. Kaka ma inyalo neno mae yugi mar pamba no kaka chal. Ma pok ma Isiliam ochamo eka erobiro kamano. Koro wan pur mar obuolo marwa kae watiyo gi techniques ariyo. Banana leaf technique to gi steaming technique. Pamba en nyaka chwake, to rabolo tiketo e solution cha otieno tulu nyaka piny ru. Kama steaming itime nang'o? Seche adiva istime nang'o? Okay, ki steaming ineno kaka ichwako kong'o mar chana. Ikawo tangi maduong' te buo tangini pinye iye ikawo kete tiriye. Tikawo pi lita 30 tiole. Kiseole to ipango gigi kochung'. Puothe gi kochung' nyaka malo. Ma hinga kama. Tibao gi gunde, mibao mitue, aiti umo gi jwala marateng'. Maonge kuma muya wuok godo. Nikech kiweyo mamuya wuok, to nyalo muoch nyaka polo mokel madhara e area ni. Koro seche mochako yienyo sama ichwake for seche 3 kata 4 kalure gi gimitiyo godo. Samo yienyo muya wuok cha titucho kama mondo muya yud kama kalogo. Kiko bedo okuot kaito bang'e omuoch. Koro kisetieko mise steam kuom seche 3 kata 4 tigole tiweye mokwe otieno tulu. Eka kinyi duogo tiketo kodhi koni. Ma watimo e dier ot kocha ka wapedho kapera piny mo kanyo obedo sanitized. To wach moro be ni kanyo matek nyaka black. Ni sama wapidho buolo mar steaming ni kawan kacha kata manama. Sama wapidhe kanyo ero ka watimo gimiluongo ni spawning. Ni obuolo sensitive makata kano iwinjo ka idwa golo muya. Tidiyo. Miwuog oko, migole, mitiek dakika 15 kicheki duogo. Kamano by mistake ang'at. By mistake to contamination. Kendo inyalo yudo ka kute nitiere kuo. And that sensitive. King'eyo kata kiwinjo ni okin maber, tichikori mana gi dhot oko, idhi mibed kuro kata dakika 15 mibed ni koro iler kabisa kokiduogo. Ok wadwa contamination. Kudni madonjo e mushroom kata obuolo. Koro ka wawuok ka tatero kama koro olemo nini matunda mar obuolo. Koro the fruiting process mondo mi wane kaka watimo harvesting. Kendo idhi neno kaka manyocha waketo mbelegi
onyuol kanyo magi beyo nikech mano ne watiyo gi steaming technique. Kendo kichaki duogo bang' ndalo 28 idhi yudo kama onyuolo nyithindo mabeyo beyo mana kaka macha. Maureen, daher ng'eyo ni kit ot ma in godo mar obuolo ni ang'o mineno ber mondo ilos ot aina nikech sama ne wan oko naneno ka entie gi gima chal kaka pera marachar aito lum moko bende naneno ka nie wi. Ineno ka wapidho obuolo to wang'eyo no obuolo wuok e family mar fungi. Tiende ni nyaka wakopne nature, wakopne wamimic nature mondo wakelne gima ketgi kor yien monyalo tiye cha, wakelne gima ketgi environment mantiere oko chande. Koro ka wagero korot mar chuodho to waketo kaperani ma green mineno kani to wachako waluo kapera marachar cha macha mar greenhouse aito wakao lum to waketo malo. Tiende ni miyo ieka kata ka liet ng'eny kaka koro ineno liet ng'eny sani niendi to iye ka pod bedo gi temperature kata humidity maber manyalo miyo obuolo ti mabed ma smart kamano. Temperature maber kata humidity mowinjore e ot ma obuolo nitie onego bed ni bed adi? Ka temperature kata humidity nitiere above 24 onego bed ni watimo fanning kata watimo irrigation. Tiende ni waolo pi kata koro nikech wan waonge kod fan, waolo ga pi e dier ot. Waolo pi e kor ot, ineno chuodho. Waolo pi e kor yamo mondo mi okop kaka fan kelo ga ng'ich e ot chande. To ka temperature ni malo to waolo e obuolo owuon. Waolo olega e puothe wa mag obuolo go eko. Kamano. Alafu nyaki bed gi temperature wan gi gimoro kae kendo ing'e ni wanyalo kata some ma iluongo ni temperature and humidity control gadget. Koro ka wasomo sani neno ka en 27 iye to oko en 24. Koro nyiso ni 27 ni pi nyaka ole dier ot emomiya koni ni waseole dier ot mwaolo nyaka e kor ot. Kendo kwa olo twatiatia gi knapsack sprayer ma kata jopur mamoko nyalo tiyo godo. Koro siesi onego bed ni en 24. Onego bed piny mar 24. Mano ber kabisa makwa kata konyalo bet 24, 23, 22 to kata okiolo pi didek to ber. Nyakoromo gi Ajwang' wan gi chenro mar bank mar Equity. Equity Bank nigi gima giluongo ni Fanikisha. Fanikisha kae gitiyo gi gik moko adek. Achiel en insurance policy. Mar ariyo gipuonji kata gitiego ji kaka onego bed ni ng'ato timo ang'oa rito mwandu ne kata pesa meno wuon oseloso. Mar adek giwacho ni ane group ni gidwaro joma mon thothne to joma mon gidwano tim nang'o. Gidwani joma mon obed e group. Ka ine group wacho ni ji 2, ji 3, ji 4, ji 5 kata ji 50 kata 60. To uwinjoru kaka group to nyadhi e bank mar Equity to gimiyo hola kata loan. Loan ni ini wuon inyalo konyori godo kata group no bende nyalo konyore. Donge iwacho niya dongruok e gima dhano te onego bed ni timo ang'o bedogo dong manen. Koro kawuono ni amor chunya nigi ilo kendo chunyo mor kabisa. Kuma nantie kawuono orwaka maber. Kanyiso uno rwaka maber ung'eno kariambaga jogo rwaka. Girwaka maber man be apo mani koso karateng' korwako yocha joka kiaya. Oninga bia bed semeka. Ero uru kamano joseme jo Kisumu County utimo maber. Karuotho ye wachak warom juma manyien. Oriti oro masa. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala. Donji e viewsasa.com